Oimore odiochieng'ni mabende gi sani chenro mar kwano ombulu mano mayiero ma adundo mabende ogo kawuono e gwenge mag Olkalau dhi mbele gi kinde ma ineno kaka sani endi ka bende ntiere duoko ma osechopo gi nyaka sani mabende wacho kanyero ni Sami Kamau ngotho ntiere koda kwan ombulu 301 Kanyaga Samuel Mushina nitiere kod ge pradek mano kanyere e kweno mabende oseyud nyaka kinde machalo koda mendie nitiere bende jochung' mamoko mantiere yiero ne ntiere koda mano kanyero Sami Kamau en jalno ero mabende nitiere duon bura ma DCP Samuel Mushina en ja UDA nitiere jachung' mar PM mano Timothy Kariuki kanyakla kod manero mar Jubilee Wilson Kigwa kanyo bende wamedo manang'iyo kendo borito kaka lendo gieki pod ibro med ka ichiwo gotieno makawuono mayiero noero medo mana kata chenro noero mar kwano ombulu medo dhi nyime motelo kanyero kaka IBC no wacho kanyakla kod jafom marwa mogotacha konoero mano Chris Owino wacho ni en chenro noero mabende nyalo dhi ahinya nyaka wang' sa 6 mar odiochienge kinde machalo koda manero koro kaluwore koda ka gisetieko timo kweno margi to gibo yudo kata ka gilando ni jaloch en ng'awa e yiero madundo mano ma Olkalau kanyero mabende wasegoe tach odiochienga mangima kopogore gi mano wabobedo koda chenro marwa mano mar mine wacho ka odiochieng' makawuono wang'i weche gi komaga jiwo pur e gwenge makaluo wantiere koda miyo mabende konyo jopur matindo e gwenge makaluo yudo negi chiro kanyakla kod loso negi mwandu mano wabobedo katwa kode e chenro mar mine wacho to gisani magi weche ma omiyo pek kweno mar ombulu dhi nyime Olkalau bang' yiero mabende opong' gi ywak kaluwore gi monj motim nyaka ne jofuambo. Sifuna medo yudore kama deny ka koro othiche oko kaka jalup jaleg kweth manok e od buch Senate. I asked him to use my vehicle because previously, he got threats which sometimes he shared. Boyd Were en achiel kuom ji ma ochiwo neno e doho ma Kibra e wi nek wuon mare Charles Ong'ondo Were. Gini luongane Jaelieta jaloko marwa en Belinda Phillips ka wachako chene ni kawa mi weche mabendo timore e yiero madundo ma Olkalau kuma kweth moro ma ji mapok gund gi ong'ere kendo moumo wenge gi nodiro iro malungo wang' ne jodak ma Olkalau kendo hinyo jofuambo e kinde mane chenro mag luto ombulu ne dhi mbele odiochieng' makawuono. Jogo nogotache chuny boma ma Olkalau ka gitiyo gi geche madongo marotenge kido mar Land Cruiser Prado matimore karita ne omed red e gwengego mag Olkalau odiochieng' nendi mar luto ombulu. Tulono muoche moko kuom kuonde luto ombulu e kar chung' od bura ma Olkalau ka jopiny nodirne gi iro malungo wang' jofuambo bende ne ok odong' chien ka moko kuomgi ne ohiny oma masinde gi mag tich kendo ondhi gi joma pok oyang nyaka sani. Magi duto seche matin tiloro chenro mar luto ombulu kawuono. Jogo manore gi iro malungo wang' kod boka ne one alanga ka gidiro iro malungo wang'go ka gine geche marotenge kido mag Land Cruiser Prado oko mar kuonde luto ombulu. Mae oting'o kar luto ombulu ma Olkalau Comprehensive kod AC Primary kanyakla kod e chuny boma ma Olkalau tok moko kuom ojende dino apaya. Kamano bende kwethno manodino wengegi noriembo joma ne ni oko mar kuonde luto ombulugo kama ne gidire iro malungo wang'. Jafambo mar Radio Africa Group Enos Teche mabende en jago picha mar gazet mar The Star kanyakla kod George Kieru man Nation Media Group oido hinyruok ka bende no magi gigegi mag tich kod kwethno mane nigi geche mag Land Cruiser Prado. Jakom board mar kambi fuambo mar Nation Media Group Jomo Ganda e otene ute fuambo okwedo monj motim ne jofuambogo kokwayo mondo oru nonro kojiwo ni monj ne jofuambo en rocho ratich oganda mondo bed gi ng'eyo mar gima timre. Ja,
Motelo Commissioner Mama Sawa Joshua Kanatha osingo ni gari mora ma onge number plate ibiro ndhi kod obila kokwayo jopiny kik bed kuonde luto ombulu ka gisetieko. Kila mtu ajue ni hatia kuendesha gari ambalo halina number plate. Na maafisa wetu wa usalama wakipata gari halina number plate, basi hilo gari litashikwa na kupelekwa station. Nyaka sani, migao mar arita poko chiwo ler ewi wach mar operation no, kasingo en idhi tim nonro mar yango kwethno mane oumo wengegi. These allegations of some other persons who are causing havoc in the Olkalau must be investigated thoroughly, and anyone who is culpable must be arrested, regardless of their what they were doing and who deployed them to Olkalau. Jopinye ka chungod bura ma Olkalau ne wuok oko kar romgi mano kanyero mar goyo ombulu ne ja ud bura margi manyien yiero mano chakre okinyi kendo otieki seche mag odhiambo ka itayo kod IEBC. Gie thuolo ni jopiny koro bedo akicha ka giluwo chenro no ero mano mar kwano ombulu mar biro ng'eyo jaloch e yiero makamano. Jopiny onyiso geno margi ni bende dhi timore maber kata doko ni mutni moko ne nitie e seche mag odiochieng'. Eto Hasanul, siku ya leo tunawekea security kura zetu kabisa. Hatutaki ziimbiwe. Gari zizingie huku ndani. Zizilete kura zingine hapa, unaona? Hatuwezi kumbali. Nimekuta ya kwamba wananchi wako gangari, wanahakikisha ya kwamba hakuna mtu anaiba kura na hakuna gari ambayo inaingia kwenye polling station. Na hivyo ndio tunataka tuhakikishe ya kwamba wananchi wanapiga kura na wanapewa haki. There's no question of protection of votes. The votes are protected. We have adequate security deployed in all polling stations to make sure that the votes are protected. And once the votes have been cast and the time ends, the votes will be counted. And so therefore we are appealing to the residents of Olkalau not to be incited by anybody. Wait for your votes to be counted at the polling station and you will know the results in a very short time. So people can tally because they have the result form with them, but the declaration of result can only be done by IEBC. Any other result declared out there is not legal. They can only tally and see what the results are from their end, but declaration must only be done by the IEBC, and that's the Constitution of Kenya. Ogai madon bura ma DCP Rigathi Gachagua seyo bila ma owacho ni otigo marach gi sirkal ikelo tungni e yiero madundo ma Olkalau e tok mare dala ne mawa Munyoro County Manyiru. Gachagua bendo seyo duol mar IEBC ma wacho ni okotiyo tich maler e ombulu no. As we speak, Munyeki Primary School has been attacked. Huruma Primary School has been attacked. AC Primary School, the biggest polling station, has been attacked. Nyakiambi polling station, Gorika and Mombi. Luckily, the people of Olkalau, the true sons and daughters of the Mau Mau, have repulsed these policemen with guns. I have been told now they are regrouping. They are planning to storm all the polling stations. And I'm surprised that Ethicon and IBC has said nothing, even after polling stations have been attacked by hooded police. They are moving in vehicles in broad daylight with rifles and wearing masks, and IBC is quiet because they are part of it. IBC and William Ruto are part and parcel. E weche mamoko manoko pogore koda yiero ma Olkalau en ni Senator ma Nairobi Edwin Sifuna othicho oko e kom mar jalup jalek kweth manoke Senate ma en lendo mogol gi speaker mar od bura ma Senate Amason Kingi kolero ni okang'no obiro kaluwore gi dwaro mar duond buch ODM kendo sani Eddie Okech ma en Senator ma Migori ema dhi bedo e lemono. Dalinta Awuor nigi lerno. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna oyudore kama diny kendo
ka koro thiche oko kaka jalup jalek manoke od bura mar Senate, kendo koro ODM oketo seneta ma Migori Eddie Okeche lemono. Spika mar Senate Amason Kingi olando mano kolero ni en kaluwore gi barua ma ODM ondiko mar dwaro lokruok makamano. From the correspondence, the minutes indicate that a resolution was passed to remove the Deputy Senate Minority Whip, Senator Edwin Sifuna CBS MP, in accordance with Standing Order 23-4. The minutes further indicate the minority party elected Senator Eddie Gisheru Okech MP to serve as the Deputy Senate Minority Whip in his place pursuant to Standing Order 23-5. Now, Honorable Senator, Standing Order 23-7 provides as follows. The Speaker, upon receipt of the decision under paragraph 6, shall verify the correspondence received and deliver a communication to the Senate within 3 sitting days. Sifuna, ma en achiel kuom jokanyo mag kweth mar Linda Mwananchi, ma yande obalo kod okang' mar ODM lando sirne jatend piny William Ruto. Jotelo mag kweth mar Linda Mwananchi oseyo okang' mar golo Sifuna ilemono ka giwacho ni romo manyocha ODM obago chieng' tich abich nyocha ok ochopo kwan ma oromo puodho gol mare. During Raila Odinga's funeral, we never had a PG meeting. But this particular one was so important and it was pushed to the night at 7:30. Nevertheless, we decided to attend the meeting as Azimio members. And in that meeting, we were shocked to learn that there was only one agenda. The agenda to remove Edwin Sifuna as the Deputy Minority Whip. What was done yesterday is wrong and unacceptable. Sifuna has been removed unlawfully, and this gives Sifuna even mileage to continue leading in Linda Mwananchi. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Doma Kibra kawuono winjo neno ma joneno adek moting'o jaod mosenindo Charles Ong'ondo Were mano Margaret Korir kod wuode Boyd Were kaka weche nobedo odiechieng' manonege gi jonjore. E laro mar dono jotim nonro bende ochwalo nyamburko manonege jaod burano kod pikipiki manotigo kod jonjore kaka neno e nyim jang'ad bura Diana Kavetza mawinjo burano. Cynthia Onyango oluwo burana e doho kendo miyowa ler mathoth. Dweche 14 bang' nek jaod bura machon makasepol Charles Ong'ondo Were e kar wilruok geche ma Daystam, jaode, wuode kod janeno machielo gikone ochopo e nyim jang'ad bura Diana Kavetza e doho ma Kibra lero kaka nobedo. Gichir, jaod Charles Ong'ondo Were Margaret Korir ma bende en obila ochung' kendo kawo bao kosingo wacho adier. Olero ni midhiambo manonege jaod burano kar saa 1 kod dakika 10 niriko wuok e tich kodok pacho, to seche mane entiere e yo, jaod burano nooro ne omenda. Bang'e machuok kanogoyo simu to jarit mar jaode nomako simu kaywak. Olero ni nong'ado simu to kuom kinde machuok wuode matin nogochone kanyise ni wuon gi ochwad kod lisasi. When I decided to call my husband, Charles Were, that was around 7:40 p.m. Unfortunately, the person who picked my husband's phone was his bodyguard, namely PC Alan Ogola, and he was crying. Kochopo dala, noyudo Boyd Were kendo nyise oikre ne wuoth matero gi Nairobi, winjo adieri kaka nobedo mak mana ni kane gintiere yo, noyudo simo ni Charles Ong'ondo Were osewito ngimane. At my home in Kisii, I found my other son, Boyd Were. He was on phone. Then I told him to prepare so that he may accompany me to Nairobi. I think it was around Bomet. That's when I learned that my husband was no more.
onyiso doho ni kanochopo e tesend obila ma Nairobi area yango mtok jaode, noyudo ka dirisa mar kama jaode nobete noto kiyo kendo kom manobete notimo remo mathoth. Kamano bende Boyd Were, wuod Ong'ondo Were ma bende sani en jaod bura ma Kasipul, oketo ler mare doho. Onyiso doho ni kar tarik 29 dwe mar Ang'wen noloso kod wuon mare weche moko madito motenore kod arita mare bang' wuon gi nyise ni oyudo buok e ngimane. Olero ni nonyiso wuon mare mondo wil nyamburko kendo ti kod nyamburko mare kaka yor lalo yamo ne jogo mane siko ka buogo ngimane. I asked him to use my vehicle because previously, he got threats which sometimes he shared. So that's why I suggested to him to use my vehicle, which is a white Toyota Crown, registration number KDM. Nyiso doho ni kinyne neriko dhi e ik moro kama simu noluonge kar midhiambo kokalo kuom omin mare ni wuon gi ochiel kod magina kendo negi kod jonjore. Janeno machielo moyangi kaka Dennis Sewe Manyasi bende onyiso doho kaka obila nomake en kachiel kod achich moyangi kaka Edwin Ochieng ma bende obila notimone nonro kendo yudi kod bunde 2 e kar dak ma Mihango. Boyd kachiel kod min mare Margaret duto yango ne doho ni ging'eyo achije 2 kuom achije 5 ma ochwal e doho. Achijego oting'o Ebel Ochieng ma bende ong'ere kaka Dave Kalo, magi duto giwacho ni en jirandgi madala, kod Alan Ogola mane en jarit mar jaod bura machon ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Burani igeno winj kendo tarik 21 kod 23 dwe mar 10 kama okinde momako bura igeno mar chwalo janeno maneno mare bende ni kod pek modhuro e nek mar jaod burano. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Kibra Law Courts, Nairobi. Ripod noero mar Cynthia Onyango tero e yueyo mokwongo mar weche gi manyien mago mag oyemore kuma bende ahinya wang'iyo weche gi kuma giero ma ol kalau kuma bende mana kaka waneno ge bathe ni endi en kanyoero ni chendo goeko mag kwano ombulu dhi nyime. Oneno kanyoero ka gach obila mano kanyoero e chuny boma ma ol kalau kanyakla kod jopiny ma bende motelo waneno kanyoero ka moko kuom gi wer kaluwore koda duoko ma bende ne giseyudo ginoero ma bende pod imedo ng'i kanyoero en duoko ma medo mana donjo no dhiambo makawuono yiero noero ma ol kalau ka bende wang'iyo kanyoero ni jogo eko ma bende otelo gi sani mano kaluwore koda IEBC en kanyoero mano kanyoero jalar kom noero kokalo otiko mano mar DCP ka iluwe kod manero mano mar UDA kwanoero ma bende kaluwore gi nyaka sani mano kanyoero kaluwore koda IEBC eni lendo ma bende ne gichiwo mokwongo eni Sami Kamau Ngotho nitiere koda kwan ombulu 301 Nyaga Samuel Mushina nitiere kode 30 mago kanyoero nyaka sani. Sami Kamau Ngotho mano ma DCP nitiere koda kwan ombulu 301 ka ja UDA Nyaga Samuel Mushina nitiere kodgi 30 en chenro ma bende pod dhi mana nyime mano kanyoero e gwenge goeko mago mag ol kalau. Mano kanyoero ineno jopiny e chuny boma ma ol kalau mano ka giwuotho kendo giluwo moko kuom geche ma bende nitiere kanyoero motelo. Neno kanyoero gach obila gach noero mar sikul noero ma bende pok oyangore ni to en ang'o ahinya ma bende dhi nyime kanyoero. Kata kamano wantiere koda jafombo marwa ma ogota ol kalau kanyoero mano kanyoero Chris Owino mondo watude kode mana mapiyo piyo onyiswa ni to en ang'o ma bende timore gi kinde machalo koda mendie. Chris Owino, ang'o timore e chuny boma ma ol kalau? Jael en ilo ka chiel koda nyadhi e kinde ma johera mag duond bura ma DCP dhi nyime koda miel kendo nyiso moro mar kalore kod duoko ma kalore kod gi gen ni jachung' ma DCP Sami Kamau Ngotho jaloch kalure kod johera mage kata doko ni duond bura kata doko ni duol mochung' ne yiero IEBC pok olando duoko makamago. Johera mage to dhi nyime koda chenro mag mor kaachiel koda wer kod ilo mano ma giwacho ni giyudo loch maduong' e yiero madundu ma ol kalau kata odoko ni IEBC
to pod okolando duoko mahie mar yiero makamae. Gima timre en ni jopiny okwako peyni duto madonjo Ol Kalou ka giwer kendo ginyiso mor margi ka gipako duond bura mar DCP kaachiel kod jachung' mar duond bura mar DCP Sami Kamau Ngodho ma giwacho ni oyudo loch kendo oloyo chung' mamoko e yiero makamae. Kata kamano warito IBC ni to bende gidhi chiwo lendo makamae kar sadi. Gima timore en ni kweno mag ombulu oserumo e kar goyo ombulu ma Ol Kalou comprehensive kendo ka ineno e wang' jowi kakanyo sanduge mag ombulu kaachiel kod apisas mag IBC ikowo kod geche mag obila nyaka e kar kweno mag ombulu duto e kar chung' od bura ma Ol Kalou mideno ni Ol Kalou Secondary School, kama duoko hie ibiro lando kakanyo kod returning officer kata jalando duoko mag IBC. Kopogore kod comprehensive en ni kar goyo ombulu ma bende Huruma Primary School bende chenro mar kwano ombulu chal kama oserumo kendo thuolo machuok wadhi yudo duoko mag ombulu. Kaluwore kod duoko mwaseyudo en ni Comprehensive Primary School ma Ol Kalou jachung' mar DCP Sami Kamau Ngodho ema owuok kod ombulu mathoth ka iluwe kod jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Mushina. Kamae johera mag DCP wacho ni en loch maduong' kendo mae kaluwore kod giponi olande ka jaloch mae madhi bedo jaod bura mokwongo mar duond bura mar DCP nyaka ne chak duond bura mar DCP. Kabende giwacho ni gichulo kuoro bang' ka duond bura mar UDA ayudo loch e yiero madundu ma Mbeere North kendo kalore kodgi ma en thuolo mar chulo kuoro kendo nyiso serikal ni kata odokore ne giyombo Mbeere North gwenge ma Ol Kalou to en kar chung' mar duond bura mar DCP. Koro mane madhi nyime kaka en nyasi kaachiel kod mor gi ilo matimore e apeyni ma Ol Kalou ka johera mag duond bura mar DCP ochako mor kod ilo e gino ma giwacho ni jachung' margi Sami Ngodho oseyudo loch. To kamano wabiro chiwo duoko ma oland kod IBC seche ma ochiwgi kod IBC kowuok e log tich maduong' mar kwano ombulu e kar chung' od bura mag Ol Kalou ma en Ol Kalou Secondary School kar saa 4 kata kar saa 5 otieno jayal. Mana inya Chris Owino mana mapiyo piyo wacho ni kuonde adi ma modong' nikech kaka iwacho ni sani jo DCP osechako kanyero mor gi ilo ka giwer to kuonde adi modong' nyaka sani mondo koro kweno duto kata duoko duto te mondo chiw. Kar chung' od bura ma Ol Kalou kod kuonde luto ombulu 144. Kata kamano kwan mwaseyudo en kwan matin to dak wayangi nikech IBC pok oyangogi. To kwan matin mwaseyudo ma ohewo 50 en jachung' mar DCP pod ema otelo ka iluwe kod jachung' mar duond bura mar UDA. Kata kamano fuok manie kind jachung' mar DCP kod UDA en fuok maduong'. Nyalo bedo ni mae onyis johera mag DCP mondo chak mor kod ilo ging'iyo fuok maduong' e kindgi kod jachung' mar UDA e ng'wech makamae. Chris Owino kuom report makamanero kanyakla kod medo luwo weche mabende timore Ol Kalou kanyero. Warito kuomi kanyero lendo mogika mano kowuok kuom IBC. Aya koro gikanyo duoko noero mabende wayudo kuom Chris Owino kantiere Ol Kalou wacho kanyero ni kar kweno maduong' en Ol Kalou Secondary School kuma bende idhi kwane ombulu duto te ma oluti odiechieng' makawuono mowuok kuonde luto ombulu maka kod kacha e gwenge mago mag Ol Kalou. Aya maro bende koro terowa e yweyowa mokwongo e weche gi manyien mago mag oimore. Erokamano ne Owino Janabi kantiero Yani Masai oraro wuod Nyasiaja mabinjo asembo. Ote machielo en mari Austin Oyu iwacho ni ineno weche manyien e yono ero makare kabisa. Erokamano ahinya kuom ote mari Patrick Aonge kantiere Ugenya ibendi iwacho ni iluwo weche manyien. Jalango Tieno ibende ote mari odonjona e yono ero makare kabisa. Dickens Odhiambo ma Kariadudu iwacho ni ibende luwo weche manyien mago mag oimore. Kik idhi mabor wadhi mana e yweyo machuok to waduogo.
One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Happy Sabbath, happy day. Kamara mara maintia ruaki e chenro mar injili ngima. Paulo ndiko ne kanyiso ni beduru achiel. Pogruok moro moro kik timruok nade kik yude kindu nikech Nyasaye mwalamo Nyasaye adiwa achiel. Biuru mondo winjane wach Nyasaye. Happy Sabbath. Samora mora mitimo richo onegi kwa ng'wono e mbele Nyasaye. Ukijenga kwa kembo kozi hautatikisika. Nyasaye luongowa mondo wabi kanyakla mondo omiwa yweyo. Magi duto mana e chenro mar Injili Ngima. Sabato ka sabato, chakre sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. An Pamela. An jaodi. Jaoda? Aneno ka pasani osechako wilo wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midawo. Cash. Simple. Dweche adi? Dweche auchiel. Be iseng'ise? Development moro timi thuru ka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi. Machiegni kendo jang'ad bura e doho ma apil Agri Mchelule en achiel kuom ji 5 moda dhoge e wi lal mar bunde mare ma gikone noyudgo achich mar kuo ma obila nyonego. Jang'ad bura Mchelule manochwalo lipot e wi lal mar bundeno nonyisa apisas mag obila ni bundeno noneno mogik dwe mar 10 higa mokalo. Tieno Joab miyowa ler. Nonro e wi lal mar bunde mar $1 mar jang'ad bura e doho mar apil Agri Mchelule manoyude lwet achich mar njore manyo onegi medo mako mach. Apisas mag okwach kiche seche mane gidayo dho ji 6 kumoting'o jong'ad burano e wi kaka bundeno nolal. Moko kuom joma ne idayo dhogi gin familia mare kod jotije mag dalane. Maling'ling mar nonro wacho ni ji mamoko bende pod ibiro da dhogi mar chiwo neno e wachno. E lipot mare ne apisas mag obila, jang'ad bura Mchelule wacho ni en owuon noneno bundeno ma osebedo godo kuom thuolo moingo igni 10 dwe mar 10 higa mokalo. Seche gogogo olero ni ne en okang' mar kawo lesen manyien mar bundeno, to kata kamano ne ok otieko chenro makamano. Penjo mathoth medo biro ne deko mar yudo lesen makamano. Ramogi TV oyango ni raia mani kod bunde yudo obok mar kawo lesen makamano tok higa achiel ka tok higa achiel. Onono ni kawo lesen makamano ok ochopo ne bod ma chiwo lesen. Jalno ijuogo omenda maromo $500 odiechieng' kodichieng' kaluwore kod chik. Ng'at mani kod bunde owinjore obed kod kar keno moyiedhi ne bundeno, kendo nyaka obed kama opuodhi gi OCS e tesend obila machiegni kode. Jatelo mar obilano oro andika ne bod mopuodho lesen ni bundeno okan kumowinjore. To kabed ni jal mani kod bundeno olale, winjore ochwal lipot e tesend obila sano. Mondo ng'ato oyiene bedo kod bunde pachoka, wayo mare ioro ne OCS manie tesend machiegni kode. Kendo kae e kar chakruok mar chenro no. Wayo makamano ichwalo nyaka e rang'iny mar sub-county nyaka e county mare. Bang'e itero lipot nyaka ne apisas mag okwach kich kapok otere ne bod mapuodho lesen makamano. Chenro no kawo kind dwe achiel nyaka igni 3 kapok ng'ano ome bunde. Jok ma imiyo gige lweny nyaka bed kod lipot mowuok e kar thieth mayango ni obwongo margi ni kare. To bende nyaka gichiw neno moromo mar bedo gi gir lweny kumoting'o mwandu ma gin godo kaachiel kod tich ma gitiyo. Otieno Job, Ramogi TV.
Tim mar Harambee Starlets osemole boma ma Miramas e piny Ufaransa kama gidhi bedo gi orako kuom juma achiel motelo ne dhi Morocco e tuke mag AFCON mar laro osimbo mar Afrika. Kwethno motelne kod kocha Beldino Demba odhi e tuke mag Afrika go kuom thuolo mar ariyo koketgi e Group A gi weg pacho Morocco, Algeria kod Senegal. Timno dhi goyo tugo margi mokwongo gi weg pacho Morocco tarik 26 dweni kapok gigocho gi Senegal kaito gitieko gi Algeria. Watieko weche manyien gi kanyo kata kamano ero chenro ok orumo kuma bende wadhi bedo koda twak marwa mar mine wacho bang' dakika matin wendo marwa osemol e studio. Gima timore Kalau no osenyisowa gima dhi timore e yiero mabiro 2027 mano baba atur mano kanyero pache miuru koni endie to wach mar kipande pod theko kinyisa ni in ng'awa. Ote machielo en mari kanyo ero Wycliffe Samuel kawuok Maseno iwacho ni neno weche manyien e yono ero makare kabisa kendo imor godo. Victor Oloka wuok Sayote Capital nyaka koro luoro bedie gi yiero ma Kenya iwacho ni kaluore gi example mobedo kawuono e gwengego eko mago mag Kalau. Mago mana moko kuom ote ma wabedo godo gi odhiambo masani ma bendo donjonwa ge sani. Erokamano ahinya kuom ote machielo mano kanyero Tony Abule wacho ni ibende iluwo weche manyien mago mag Ramogi TV e yono ero makare. Donge wadonji e twak mano mar mine wacho bang' dakika matin. Kik idhi mabor.